Kwako skund nyiri Ramogi Sindo e kar chung'ut bura ma Suba South e kaunti ma Homa Bay kendo rocho chenro mag somo. Tend skundno bende ogolo luoro ni tuoche mikelo gi pige mochido nyalo muoche skundno. Skundno bende kale midhiero mar lal mar sitima ma kinde ka kinde mamiyo gibedo gi luoro e seche mag otieno. Skund nyiri Ramogi mayudore Sindo e kar chung'ut bura ma Suba South osebedo gi nok mar pi ma jopuonjre nyalo konyorego kata odoko ni skundno nitie machiegni kod nam Lolwe. Jopuonjre moingo 1,500 e skundni osebedo gi pek mar yudo pi maler ma ginyalo konyorego nyaka ni masin magoyo pi e skundni kowuok e nam Lolwe kethre. Gino machuno mondo giti gi pi matin manokunyo to kotieki gi duol mochung'ne keyo pi e alwora mar nam Lolwe. Chon ne wan gi water pump manwaketo e nam, to nam ne obiro malo kaluwore gi koth manochwe mang'eny ma water pump wano odong' e nam kocha. Then piping manotim be notim e puothe ji, nokotim e road reserve. Koro ji nodhi moketho pipes go, kata ka gigedo to gimuko pipes go. Koro sani wan mana gi pi mane Lake Victoria Water Services nokunyo noa borehole. To borehole ni nogikunye magitieke. Koro skul nonyiewo water pump moketo ema koro watiyogo to capacity yani pigno ok romwa kaluwore gi namba wa mar nyithindo. Tend skundno wacho ni nok mar pi magisebedo ka gineno nyalo biro rocho chenro mag somo ka tuoche mikelo kod pige mochido bende gin gi luoro ni nyalo muoch ma jopuonjre nikech pige ma gimodho kod mago ma itedo negigo ok beyo kod ngima oganda. County government no promise losonwa wach pi mawuok e namno. Ndalo mane loso pi mabiro Sindo kanyo to pok gitimo kamano. Omiyo kata chiemo itedo moleo, nyiewo pi, be samoro wanyiewo pi, ok wanyal nyiewo pi marom, en very expensive. Omiyo kata nyithindo lewe klas, nyathi ma ok oduokore be ok nyal bedo comfortable kipuonjo. Koro wan wakwayo mana ni ka nitie jok manyalo konyowa, oyudnwa kata mana sola mwanyalo gogo pi. Ma opogore kod midhiero mar pi, bende skundno ni kod pek kaluwore kod wach lal mar stima ma sa ka sa, ma bende rocho chenro mag somo kendo nyalo miyo jomaundu monjo skundno e seche mag otieno. Kizingatia kwamba tuna watoto takriban 1700, inakuwa ni changamoto kubwa kudhibiti watoto hawa shuleni. Wakati mwingine inabidi sasa stima ipotee labda tuseme saa 2. Sasa inabidi watoto wakwende walale wapumzike. Inakuwa ni changamoto kubwa katika shughuli zetu. The students are supposed to have the e-classes whereby they're supposed to learn from other libraries, from other schools, but it can't happen because we have continuous power outage in school. So the school has to use the generator, but it's not insufficient. So they have minimum learning hours. Jopuonjre bende ywago pek magikale kaluwore kod nok mar pi kod wach lal mar stima ma kinde ka kinde ka gin kod geno ni sirikand kaunti ma Homa Bay kod sirikal mamalo biro winjo ywak margi mondo chenro mag somo kik rochre e skundno. Really urge the government to kindly help us with this issue of water, especially to get the water direct from the lake to our school, because you get that when the electricity voltage is low, that we can't have enough water. You find that during preps, especially the candidates, we have to study, and you find that when it actually reaches 9 p.m., you get that we will be told to go to the dormitory because we don't have enough light. So you get that this will make students not to learn. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay.